ni kama piny ochope ne odhi bedo kodhi nade? Aparo ni ok adwa bedo ng'ama pessimistic. Adwa bedo ni abed ng'ama optimistic. Adwa bedo ng'ama nigi geno. Mbadi is a transparent guy. I know him. Miye kanyono to gi background ne osomo weche mag pesa. Odhi kelo expertise moro manyonge. Being ni ok en ja UDA, en ng'ama owuok oko to gimomiyo donjo kanyo ong'e maber ni ok papers ge emomiyo odhi kende. Jopiny nong'anyo mowacho ni dwaro ni mondo mi pesa girit e yo mopogore. Koro ong'eyo ni pressure ma japiny okelo emomiyo odonjo kanyo. Kodhi tiyo, odhi tiyo kong'e ni owakilisha jo Kenya, ok owakilisha ng'at achiel. Wan gi geno kaka jo Kenya. Brother, wan gi Kenya diwa achiel. Omiyo an akwa ni ja Kenya ka ja Kenya gimoro amora matimore e Kenya kawuono, kik wang'iye gi Kenya manyoro. Wabed gi geno ni gik matimore nyalo kelonwa lokruok. Nikech ma e piny ma nyithindwa gi nyikwawa gi dhok leundawa biro bedo. Sama omiwa thuolo mondo wabed e position mag leadership gi, watim gima nyalo golo Kenya kama ne entie to tero mbele. Omiyo an list ni an go gi geno. An go gi geno ni odhi kelo lokruok mane wadwaro. Kamano. Erokamano ahinya. Koro mogi jwang' en sa ariyo mar okinyi wakawo yueyo masani. Ka waduogo aduogo kae kod penjo gi ote duto misebedo kioro e mbui marwa mano mar Facebook, X kod mano mar YouTube kama wasebedo kanyo achiel kachiel. Ka waduogo wamiyi thuolo mar oro otego to wadhi somogi ka achiel kachiel. Welo nie studio ka Chris Ojode jasiasa kaachiel koda ka jaod bura ma Suna West wan ka kod Mheshimiwa Peter Masara ka Seth Okumu jakanyo mano mar UDA Podhawach jakanyo mar ODM be gichal koso sani gipogore wantiere ka mondo mi ang' wakoni matut kotenore kod chal mar piny Kenya tok jatend piny Kenya William Ruto yiero jotend migepe manyien kata gwelogi wakaw yo masani ka waduogo twak dhi nyime.